Jokromogi en odiochieng' maber ma warwaki chenro ma kawuono mar migago kama bende kaka pile waluonu weche mopogore opogore madhi nyime konde mopogore opogore pacho ka nyaka e pinjego malibamba. Ka bende koro gikone wadhi e kaunti ma Migori kalore ni spika manyien koro oseyudore. Kopogore koda mano bende wach ewi mogoka ma bende en kit mira pod dhi nyime koni koda kocha ka jopur ywak ni mano en gino maber ma gisebedo ka gitimo kendo giyudo ohala makare, omiyo ijiwo counties mar mondo mi okete lela kendo yiene mar mondo mi oti. Chenro mar kawo pach oganda kaluwore koda paro mar chik omenda ma higani bende koro osechakore ka jokanyo mopogore opogore golo pare wi mano. Nyakora mogi warang'ane moko kuom weche ma wamiyo pek. Rosanna Christopher oyier kaka spika manyien mar od bura ma Migori. Jokanyo mopogore kawuono chiwo pachgi kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma higani. Piny owacho yango ni kit mira mar muguka en achiel kuom pith makelo yuto ne sirikal kosingo mar keto chenro makare mag uso kod tiyo kod muguka. Machiegni nyakora mogi tudri kodwa e namba mar ote machuok ma en 236 bende yudo wakanyo e mbui mag oganda. Wantie achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, bende wantie achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV, yudo wakanyo bende mbui mar X kachiel kod Instagram nyinga Simfroz Okinda machiegni. Kawachako ni komiti mar od bura marango weche mag omenda ochako kawo pach jopiny ewi paro mar chik omenda mar higa mar 2024-2025 mosechopo mbele komitino nyaka sani gi ndikruok mag KEBE, Mbolea, Fertilizer Association of Kenya, ISPAC kod Institute of Public Finance. Wawinjane gima dhi nyime komitigi ka bende koro en gima timore e magawa mar Hilton Garden. Jokarmogi wadwani mondo wadhi achiel kachiel e magawa mar Hilton Garden kanyo kama jokanyo mopogore opogore osechako golo pachgi kaluwore koda chik kata paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ka bende en paro mar chik ma yande osegol ma kaluwore koda kaka piny owacho geto jiwo budget mar hik omenda ma higani. Wadhi achiel kachiel mondo wawinj gima dhi nyime. Should be made a final tax such that there should be no further taxation. We go to page 5, and it's item 5, which is course 25B3C. And here, the bill proposes to scrap the 24,000 withholding tax threshold, which is applied on management or professional fee or training fee. Now, Chair, the issue with this issue is that thresholds are set so that you don't operate tax on a transaction that's not economical. And if you recall here, when the national tax policy was being presented, there was a clause in one of the pages that talked about the principle of the de minimis non curat rex. It is there in the tax policy. And that principle is to the effect that the commissioner should not. So when you place a threshold of 24,000, which is in aggregate, per month, it's a very, very small pay because this could be 3-4 payments. If you take, for instance, 24,000 and apply a rate of 3%, because these payments would be subject to either 3% or 5%. So you take 3% of 24,000 is only 700 shilling and 720 shilling. If you take a rate of 5%, it's 1,200. So if you look at those two amounts of tax and the administration cost of maintaining those accounts, the administration cost could even be higher than that.
And therefore, scrapping this kind of a limit is likely to run us into a situation where the cost of learning, tax is more than the tax yield itself. So we go to clause 8, same page. This is the digital service tax, which is to be placed by significant economic presence tax. Chair, here, what the bill proposes is an application of 30% of the tax rate on an assumed or deemed 20% profit based on gross turnover. What the issue here? The issue here is that if you apply 30% on an assumed profit of 20%, is like applying a 6% withholding tax rate on the gross amount. That here is too high, considering that this same or similar tax was there before at 1.5%. We propose that this rate could be brought down from 30% to 5%. To 5%, so that the effective tax rate now becomes 1.5%. So if you take 5%, you multiply by 30%, you get a 1.5% effective withholding tax rate. So that is what we are proposing. And the second proposal. Nyakoromo gigi kanyo wadhi achiel kachiel nyaka county ma Homa Bay kama nyasi mar dhialo odiochieng' rito ler e kinde mag ria mano menstrual hygiene day dhi nyime skund primar ma Kotieno e kar chung' od bura ma Kasipul. En odiochieng' ma ing'eyo kata irange okenge mowinjore bed ni keto maneno ne nyithindo manyiri obedo makare kinde ma gin e ria kod kedo gi wich kuot kata midhiero moko ma inyalo romogo e kinde mag ria. Nyasi no telie gi jatend migawo mochung' ne kit chwech mar oganda e kaunti ma Homa Bay kendo yuore gi jokanyo mamoko masiro sekta mar thieth e kaunti no. Wadhi achiel kachiel kama ripota marwa Ali Abich nitiere mar mondo miyo mathoth kaka weche chalo. Ali Abich, misawa, kinyalo winjowa inyalo mana leronwa to gie sani en nyasi machalo nadie, bende nyithindo manyiri ochopo kanyo to gin kit tiegruok kata kit puonj ma kamage ma bende ichiwo e nyasi no. Erokamano kenda wabiro achiel kachiel kowuok e skund primar ma Kotieno mantiere kar chud bura ma Kasipul kaendi kama yango odiochieng' mar keto ler kinde mag ria kendo mana kaka wacho no endo kaunti Homa Bay kaendi osebedo kod midhiero mopogore ahinya to mag gamo iemo iwe kind nyithindo ma musanya kuom mano kuom wach mar gamo iemo iwe kind nyithindo matindo manyiri ma osebedo ka medore mokalo lora mar kaunti Homa Bay kaendi kendo achiel kuom gigo eko ma samoro keto nyithindo manyiri obadho en koso taulo mag ria ma ginyalo tiyogo e kinde ma gin e ria kendo osemiyo nyithindo manyiri ahinya to mago eko mawuok e familia ma yutogi ni piny donjo obadho moko mag joma chuo manyalo ketho ngimagi kendo rocho kata chenro mag sombgi kalore ni mier kata ute mag yaye nyalo yudo teko mar nyiewnegi taulo mag ria e dwe ka dwe. Odiochieng' ma kawuono bende en puonj michiwo ne nyithindo manyiri mar ng'iyo kaka ginyalo ritore e kinde ma gin e ria kaachiel kod puonj e wi kaka onego bed ni gitiyo kod taulo mag ria maneno ni gibedo kod nyadhi kata sunga kinde ma gidhi nyime kod somo kata gin e ria ma ok gibedo kod wich kuot kata akwede moro amora ma ginyalo bedogo e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag somo e skunde mopogore Homa Bay kaendi. En nyasi moyuore kod sirikand kaunti Homa Bay kaachiel kod migepe mopogore ma bende osebedo ka siro sekta mar thieth kod sekta kod ng'iyo weche ma otenore kod ngima mag nyithindo matindo manyiri e alwora mar Homa Bay kaendi. Okenda en mor mara mar bedo kod twak kod jatend migawo mochung' ne kit chwech mar oganda sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi ma bende wendo modhial e kinde nyasi kaendi. Waziri odiochieng' ma kawuono engo odiochieng' mar keto ng'iyo kaka inyalo ket ler e kinde mag ria. Homa Bay kaunti ka wang'eni osebedo kod midhiero mathoth ahinya e wach mar gamo iemo iwe kind nyithindo matindo manyiri. Odiochieng' ma kawuono gin ang'o gide mukete maino maru maneno nyithindo manyiri obedo makare kinde ma gin e ria ka gidhi nyime kod chenro mag somo ma ok nyal rocho chenro mag sombgi kod bende konyo e tieko obadho moko ma samoro ginyalo neno e kinde mag koso taulo mag ria sama gidhi nyime kod chenro mag somo. Erokamano. Homa Bay County en achiel kuom counties moriwore gi county mangima mondo wa celebrate odiochieng' mar 10 ma wa celebrate godo ma nyithindo manyiri gi mine te celebrate okang'gi mag bedo e ria. Kendo wamor mondo wajoy nikech mae thuolo ma joma mine gi nyiri nyisore ayanga
ni chwech omiyogi right mar menstruating kata mar bedo e ria. Kendo kaka Homa Bay County, wakaw maendi kaka migawo ma wakedo mondo ji te o accept mine matindo gi nyithindo manyiri e seche e thuolo ma gintiere e ria. Nikech ma en gima chweche ma ochiwo, omiyo ng'ato ok owinjo bed ni luor, kata ng'ato ok owinjo bed ni wiye kuot nikech entiere okang' ma kamano. Koro kaka Homa Bay County, wasebedo gi pek e weche mag EMOU gi weche mag HIV/AIDS mabiro manyien. To kata kamano watiyo gi partners wa mang'eny mondo wa make sure ni nyithindwa manyiri obedo e school. Achiel gik mamiyo nyithindwa dhi oko mar school kata gibedo gi kend moiw en ni ok ginyal bedo e school for long. Achiel kuom gik mamiyo gibedo maonge school en ni gikoso gigo ma giritore godo seche ma gin e ria, kaka waluongo gi dhok machielo ni menstrual products. So watiyo gi partners wa mondo wa make sure ni nyithindwa manyiri manie school oyudo products gi mamiyo thuolo ma gintiere e ria ginyalo bedo comfortable kendo ginyalo dhi mbele gi school margi. E thuolo ma wigi kuot ka gin e ria, giwuok e school. Kendo ka giwuok e school, moko kuomgi nikech poverty kata nikech dhier kata chan, giwuok oko kendo gibedo luwad gi nyithindo machuo, gidhi giyudo gimiluongo ni kend ma oyiw. Moko kuom magi timo kata ka ok gitimo nonro mar remo margi, omiyo nyithindwa mang'eny gamo kute mag ayaki. Koro mae to e gimomiyo triple threat kaka waluongo Homa Bay osebedo ka ni malo e Homa Bay County. Kata kamano sirikal ma Homa Bay temo mondo o make steps mondo nyithindwa obed e school. Ka wa provide sanitary packs, kendo watimo mentoring camps, kendo wa provide facilities kaka mag pi mondo pi obed machiegni gi nyithindo e schools kata mana kuonde ma gidakie mondo seche ma gintiere ria to giyudo kaka ginyaritore maler. Kendo e schools bende wapuonjo jopuonjwa mondo giketenwa kuonde mopogore ma nyithindo manyiri nyalo dhi loko e gigegi mag ria kata ma oselil mondo gibed comfortable kono endo. Koro chope be wang'iyo kaka sirikal ma Homa Bay mag nyithindo manyiri mondo ka gisetiyo gi products mag menstruation to gidhi giyudo kama safe ma ginyalo lokogie. Kopogore gi mano, watiyo gi women groups mondo opuonji nyithindwa manyiri mondo ging'e ni okang' mar bedo e ria en gima ng'ama miyo moro amora gombo mondo bedie. To kata kopogore gi challenges mwayudo kaka ich maremo, wich bar kata onding' maremo e thuolo ma ng'ato nitiere e ria, ma en gima chweche ma ochiwo nyithindwa owinjo bed ni ong'eyo, to joma chuo bende owinjo bed ni ng'eyo ni nyithindwa manyiri ka gin e okang' ni ok gituo lakini gidwaro special care. Nikech ok en gima joma chuo experience, nyiri kende mong'eyo pek ma obiro godo. Wasiran kodi penjo achiel kapok awiye. Wang'e ni Homa Bay County kandi nitiere okenge moko minogo bed ni keto mana ne nyithindo moko mawuok e famili ma ok nyal yudo staulo mag ria gi dwe ka dwe, bed kaka nyalo yudo gi mondo mi kik som giro chimna kaka wachono. Ang'o ma migawo mari komakore kod migawo mamoko timo ne nyithindo mawuok e famili ma jonyuol gi ok nyal nyiewo negi taulo mag ria gi dwe ka dwe, oyudo gi ma ok donjo badho moko manyalo rocho ngimagi ma koro miyo wach gamo yie moyu medore e kaunti ma Homa Bay County. Erokamano, Ministry mar Education oketo migawo mar neno ni nyithindo oyudo taulo mag ria e thuolo ma gintiere e school. To county government mar Homa Bay bende nitiere gi migawo through the Department of Health kata ma gender ma gineno godo ni nyithindwa ma ok nyal, ma e mier ma ok nyal, wanyalo reach out to them through our development partners. Nikech gin gi thuolo mang'eny ma gidhi godo e gwenge kendo gikawo statistics mag nyithindo ma ok nyal. Gin giwegi gintiere gi capacity margi mar miyo konyowa gi taulo mag ria. Kaachiel gi partners magwa ma be wa value ahinya, watimo maendi mondo wa make sure ni nyithindo ma ok nyal, jonyuol gi ok nyal miyogi, wanyalo miyogi at least 3 packets. Erokamano ahinya waziri. In achiel kuom jopuonje wan e skunde kaendi, nyiswa chandruoge ma nyithindo manyiri kale seche ma gin e ria, ma samoro ino ka nyathi obiro skul to oonge kod gigo monyalo tiyogo e kinde ma gin e ria. Kaka achiel kuom jopuonj mani Homa Bay kaendi, gin okenge mange monego bed ni sirikal kaachiel kod migepe mamoko goyo mar neno ni nyithindo oyudo arita makare ma ok gibedo kod wich kuot ka gin e ria to gidhi nyime kod chenro mag somo. Erokamano ne odiochieng' ma kawuono. Erokamano. An head teacher ma Kotieno Comprehensive School. Adon wacho ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma nyangafu, odiochieng' maber kokel program ma kama obire skul ka, nikech skul ka
Antiere gi nyiri mang'eny malo kata jowuoyi. The girl population in this school outnumbers the boys. And together gi partners, jogo mosebedo ka konyo nyithinde school ka, wasebedo kwa partner gi SEP. SEP osetiyo tich maber. Gisebedo ka miyo nyigwa sanitary pads. Sirikal osebedo ka kelo ne nyiri pads e school ka. Kendo school ka wantiere gi pi ma partners magwa no kelonwa. Ma nyithindwa nitiere gi kama ginyalo kata loke pads gi kasa magine ria. Omiyo en odiochieng' manyangafu, en odiochieng' maber nikech okele skul ka, nikech nyithindo manyiri ng'eny e skul ka kabisa. Kendo gikonyore, kendo gidhi yudo yo ma ginyalo ng'eyo go kaka ginyalo ritore gi seche magine ria. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maber ne Kotieno as a whole nyaka community te. Jonyuol nitiere ka, partners nitiere ka, Ministry of Health nitiere ka, our CEC wamor kode kabisa. Nikech CEC marwa en ng'ama miyo ong'eyo weche mag ria. Omiyo kaka wuono ene mobiro kaka kawendo modhial. Wang'eyo ni community te nyaka Homa Bay County te bibedo gi ng'eyo kata gi lony e weche mag ria e yo makare. Ero kamano. Okinda kapok aduoke studio we awinje achiel kuom jokanyo ma bende osebedo ka sero chenro mar neno ne nyithindo manyiri obedo e skul sama gidhi nyime kod chenro mag somo kaka migawo mar SEP osebedo kutudore kod migepe mamoko ma neno ne nyithindo manyiri obedo kod taulo mag ria to mag weko ma inyalo luwo kila kitigo kendo odiochieng' ma kawuono ingo keto ler e kinde mag ria. Ang'o minyalo wacho kaluwore kod chenro madhi nyime kawuono? Mokwongo erokamano ahinya Mr. ne thuolo ma kawuono kendo ne partners waka thuolo mondo kawuono the school Kotieno Primary CC Gender ne chenro ma kawuono. Aya wacho ni kawuono ne wabiro gi chenro makende ma group mar SEP noloso gige mag ria reusable sanitary pads minya tigo machak luoki mamo matigo kendo. Gimi paro ma en ne ng'iewo sanitary pads me wito pile ka pile. Samoro tamo nyithindo mathindo nikech pesa onge, ji mang'eny manyo pesa, economy is not very good. So mitiyogo ni nwaparo ne ber nikech nyalo kawo 1.5 years to 2 years kitiyo kode. Koro ji mang'eny kong'iewe nyalo tiyo kode thuolo mathoth. Nyiri mathindo moko nyalo yudo gini dwe ka dwe kok 100 kata 2 nyalo dhiro gi mathoth. Mar ariyo gini materials mitiyogo konyo weche mag environment. Gin biodegradable environment. So ng'iso ni kwa miyo nyithindo gini environment alwora bende warito. So miyo ji mang'eny nyalo yudo mayot kendo ber ni gino walose Homa Bay County ka. Koro ok manyi mabor no oko ok time nang'o ji mang'eny kanyo yudo mayot. Koro SEP oriwore gi USA WKSP, Ministry of Health, Public Health in Homa Bay County gi partners mamoko mana nika mondo los gini obed kaka en kawuono ni. Wan gi partners pogore wan gi Breakthrough Action, wan gi Mild May, wan gi Liverpool VCT, wan gi MOH Sub County, wan gi Fawe. There's so many young people here. Come on. Erokamano ahinya Okinda mana achiel kachiel wale mbaka kod jogo masani koro loso nyasi mwadhi nyime kaendi kendo pod wabro go tach kan mwang'in to gin ote mage mabiro wuok ka ingo odiochieng' mar keto ler kinde ma nyithindo manyiri nitie ria ma bende osemiyo nyithindo moko donjo e badho moko kaka ginyalo yudo taulo mag ria ma gitiyo godo e seche mowinjore. Kaka kamano to biro duoke e studio mondo dhi nyime kod weche manyien ka wato pod wago tach Kotieno Primary School kaendi maluwo nyasi ma kawuono dhi kaendi Okinda. Erokamano ahinya Abich, kendo aparo ni kapok idhi penjo maduong' ma inyalo penjo na kanyo ma wang' ni inyalo keto report bang'e en kaluwore koda daro kata keto omenda mag taulo mag ria mag sirikal e aguch omenda mar ngaf mano apisi mar Women Rep. Ka bende koro ywaruok moro nowuok matin kane jomoko ne dwani mondo mi oket omenda no e migawo mar somo kiwacho ni samoro jood bura mag counties kata Women Rep ok osebedo ka chiwo kata ka pogo taulo mag ria go e yo makare. Nyalo mana penjo jokanyo ni to bende gimor kod omenda no mano milion maromo 428 mag chiwo taulo mag ria e skunde. Bende gimor kaka agulu mar ngaf kata Women Rep pogo omenda makamano. Ka kamano waduoko erokamano mano ripota marwa Abich achiel kachiel e county no ma Homa Bay kaluwore koda weche go mag rito ler e kinde ria. Ka wawuok kanyo wadhi nyime kod weche manyien kama jotend bombe ma pacho ka dhi mbele kod romo e kaunti ma Kisumu ka ging'iyo e kind mamoko yore mag bero kendo tayo bombe ma pacho ka. Watudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo mi omiwa mathoth. Nyakwaromogi wadhi mondo mi wadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kama wantie koda ripota marwa Millicent Adhiambo mar mondo mi tudnwa weche maler kaluwore koda weche mag chano boma ma bende wang'eyo ni en achiel kuom weche makelo achiedhnade mathoth e pacho ka. Millicent Adhiambo, amor kuom neni lak seche gi ageno ni iwinja yo makare lernwa ni to
en twak machalo nade jokanyo mage ma bende ochopo kanyo to bende ang'o gini mosewuok koluwore koda chano bombe bende koro sani kelo achiedh nade e bombe mopogore opogore ahinya to e kinde mag koth. Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel kwawuok e boma ma Kisumu kuma romo makamano mokelo kanyakla maneja mag bombe mopogore kaachiel kod jotend alensi mochopo kaendi kowuok e gwenge mopogore ma pacho kaendi ka gibiro lalore kendo sumo paro ewi kaka ginyalo bero yore mag tayo bombego kata ketogi e rang'any mowinjore mar bombe ahinya to e kinde ma bende koth chwe moyudo ni oula ne oketho gwenge mopogore kod kuonde dak mopogore opogore. An kaendi kod maneja mar boma ma Kisumu kaachiel kod jakom mar jotend alensi ma bende oya e gwenge mopogore ma ok Kisumu kaendi ma ang' gogo mbaka mondo gilerwa ni to gin mise mage madongo ma giketo kaendi ma gidwa lose nikech odiochieng' manyoro ka ni chako romo ma kamaendi mane oyaw kod gavana Ngire Peter Anyang' Nyong'o nwayudo ka gavana ne olieko seche mane oyaw romo ma kamani nitie kaka tend loch gwenge ka bedo maweth kaluwore ni sirikal otamore golo omenda michwalo ne jotend lech gwenge mondo mi ong'i kaka inyalo ber godo bombe mopogore kata tayo godo weche kata chenro mag dongruok e bombe. Achiel kachiel aboteri ir maneja mar boma ma Kisumu abochako kode kapod abodhi jatend alensi mondo olerwa ni to e romo ma kamaendi gin ang'o gini ma gisetwake to gimise ma bende giketo nyime motelo ne romo maduong' ma bende biro dwe mar 11 higa niendi ma bende idendo gi dho ngere kanyo ni World Urban Forum. Machiegni CM inyalo mana leronwa ni to romo bende nochakore chieng' makanyoro kaendi. Gin mise mage muketo nyime ma udwa twake kaka jotelo mopogore kaka city managers kata manager mag bombe jotend alensi ma bende oyuoro kaendi motelo ne neno ni uketo bombe ma utayo obede rang'iny mowinjore kaka boma owinjo bedi. Machiegni. Erokamano, wan gi welo Kisumu, bombe te mane Kenya sani gin 170 gibiro neno kaka watayo Kisumu. Ing'eni Kisumu Ngire gavana Anyang' Nyong'o osetiyo matek kendo thuolo mowenwa e city mwasetiyogo gi thuolo kaka city manager omiyo koro jobombe mang'eny biro mondo gine kaka Kisumu obet mondo gibende gikaw paro giter kocha. Gibende nitie kuon waneno magi ginya konyowago motimo. Kata kibiro e Nyanza ka nitie bombe koro nitie Siaya, nitie bombe Homa Bay, nitie bombe Migori. Nitie bombe Migori ma koro e Nyanza ka odon bombe kod maber. Lakini kuma koro Kenya mzima. Wan kaka Kisumu wono biro terogi waseterogi round project matimre to gikonyowa prepare for gibiluongo ni World Urban Forum. Kapok wadhi World Urban Forum nitie gibiluongo ni Annual Urban Forum ma Kenya ka ma waneno ni onego o plan. Lakini an gi jatendwa moa Council of Governors miluongo ni Mbwika kod jakom mar jo bombe te gileronu matin 2-3. Bwana Mbika nyalo leronu gi Kiswahili. Asante sana, welcome. You will just tell us your main agenda of coming to Kisumu this year when it comes to this consultative meeting of city managers and municipal managers. Start with your name. Thank you. My name is Nick Mbwika. I work for the Council of Governors, Lands, Housing and Urban Development Committee. This is the committee that is headed by His Excellency Professor Anyang' Nyong'o. This committee is the one that deals with the issues of cities, municipalities, towns and markets. So this is one of our usual consultative forums that we normally have, where we bring together in the spirit of learning and peer learning and sharing of experiences of our constituents. And here we are talking about over 107 municipalities that have been chartered in this country. We are happy to be here in Kisumu. Kisumu is one of the counties that have, embraced urban governance and management. His Excellency the Governor has already delegated functions to the city of Kisumu, and everyone appreciates how the city management works because we can see how clean Kisumu is. And this is the call that we are giving to other counties so that they can be able to delegate these responsibilities to the urban institutions, because this is in the spirit of the Constitution, where services need to be decentralized to the lowest level, so that they can be properly undertaken and they can be undertaken in an efficient manner. Of course, in
November this year, we shall have the World Urban Forum, and we expect our urban institutions to attend the World Urban Forum. So this is a precursor to this World Urban Forum. Recently, we launched the Kenya Urban Support Program, and you heard His Excellency the President, urging county governments to be able to delegate this responsibility to the county governments, and he has already formulated a program that will incentivize counties to be able to do this. Okay, before you leave, you mentioned something about delegation duties to the Council of Government. Yesterday, when Governor Nyong'o was talking, he mentioned something to do with devolution being threatened, that there's no money being geared or channeled down to the governors or MPs or, let's say, those officials. What can you say about that? Well, of course, resources, the center always wants to retain resources, and we have been having the process of unbundling of functions. And what Professor was talking about is that resources follow functions. So these resources need to be attached to the functions that have been delegated to the county government. This has been a conversation since devolution, the inception of devolution, and we had the Intergovernmental Relations Technical Committee undertaking this unbundling. So it was calling for the urgent, a transfer of these functions plus the attendant resources. But also at the county level, the urban entities are also entities that should be delegated functions by the county government. So it also goes that once the functions are transferred to the counties also delegate to the urban institutions. Thank you. Thank you so much. Welcome. As the chair of the Council of Governors, I just want you to tell us the measures that you people are putting across to make sure that recently we had a flood menace across these towns, and various areas were really affected. So as the municipal or city managers, and you as the chairman, what are the measures that you people are discussing today in this meeting towards helping with that menace? Okay, my name is Getao Dabanja. I'm the manager Nakuru City, and also I serve as the chair of the caucus of the cities and municipal managers. We are here for this consultation meeting, and as the word says, is that and we are delighted to be in this city. That is also one of the best managed urban areas in this country. And what we are doing here is consulting among ourselves on how best we are going to manage our urban areas for the betterment of the urban agenda in this country. So through this meeting, we are sharing on how best practices that we can be able to adopt among ourselves so that we can improve on our respective municipalities. And as you ask about the flooding that really largely affected the urban areas, we are coming out with the mechanisms and best ways on how other municipalities were able to handle them. And through that sharing, when we go back to our municipalities, we are going to adopt those quick wins from other municipalities that are going to help us to not only manage the drainages, but also other areas in terms of the management, the governance, and also the planning of our municipalities and our cities, so that we can improve the well-being of our people. As we are saying, 50% of the people by 2050 are going to be in the urban area. So we are becoming proactive, not reactive to the urbanization agenda, the rate of the urbanization that we are having. And I believe that through these meetings, we'll be able to improve the way in which we manage our urban areas. Thank you so much. Time is not on our side. I'll take your interviews later. Okay, mana kamano simfros kakise winjwagi wachoni moko kuom weche mabende ging'iyo machiegni mabende ni penja na penjgi gin weche mag midhiero mar oula mabende ging'iyo ni to ere kaka ginyalo konyo nikech giyudo ni e bombe mabende girito nitie kaka oula nokele midhiero e atamalo modhuro kaka giseyango noendi, kendo magi weche mabende pod wanyonore kaendi mondo wawinj anena ni to gin weche mage magidhiago kata okange mage magibiro kawo eneno ni weche mag bero bombe mondo mi weche kaka mag oula komonjo jodak to jodak ok bed kod lal kata midhiero kaka nyoneno e higani mabende nyaka sani nitie jogo mapod odak oko ma onge e mieregi. Kawo kamano to magi weche mabende wamedo luonu achiel kachiel mondo mi ang' kochopo seche mag odhiambo mag ang'ich welo kod oimore to wakelnugi kod kukugi duto. Kionge penjo moro amora saduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien mamedo tuchono mesa mar ke weche maramogi. Simfrosan Pomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom luonwa wachno mana kaka nasewacho en gima chiegni kod oganda mathoth mayando neno malit e kinde ma koth mapek nobiro morocho nyaka jomodak e boma. Erokamano ahinya.
Nyakoromo giko pogore koda mano pod wantie koda weche ma wadhigo nyime kaeri ka gikone kaunti ma Migori oyudo spika manyien. Christopher Ruzana ema oyier kaka spika manyien mar od bura ma Migori bang' yudo ombulu 45 ka Francis Ndar biro e thuolo mar ariyo kod ombulu 13 e yiero mane MCS 59 ne olute ombulu. Kendo wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kama watudore koda ripota marwa George Juma mabende osebedo kaluonwa machiegni wach mar yiero spika mar kaunti ma Migori. Juma, kinyalo winjowa, nyalo mana lero to chenro mar luto ombulu kata mar yiero spika manyien mar od bura ma Migori no chalo nade, to tok kose land duoko jopiny oyie kod spika manyien koso weche chalo nade machiegni? Erokamano Simpros, awinji makare na dieri ni od bura ma Migori oyudo spika no manyien Christopher Ruzana, ama bende ne olandi jaloch bang' yudo ombulu maromo 45 ka iriwo ka ipimo kod ombulu duto ma ogo kod MCS maromo ombulu 59. Ka namba 2 mare en Francis Ndar ma bende oyudo ombulu 13. Ka namba 3 mare en Alan Mungera ma bende oyudo ombulu 1. Ji mane wuok oko ma bende ne igone gombulu ne gin ji maromo 11 ma bende kino ng'iyo jo modong' ma koro dong' ji maromo 8 oyudo ombulu 0 e chenro mar nitimo od bura ma Migori. Kapok wachopo kanyo odiochieng' manyien waneno kan ne nitie jolar kom ni 12 kata kamano jaod bura machon ma Suna West Joseph Obiro Ndiege nyowuok oko e laro komni kendo nyolanda yanga ne osiro Christopher Ruzana. Nyigeno ne piem mager ne dhi bet e kindgi kata mano waneno kan Ndiege kono wuok mondo kono we thuolo Ruzana bende koro ne oland kaka jaloch. Kwang'iyo lipot mowuok e assembly wacho ni kuom kwan ji duto mane okawo form mar manyo spika ne ji maromo 51 ka bende giko mar oro duoko ji maromo 18 ema ne ochwalo forms gi mondo omigi thuolo. Kata kamano kane ochiek gi joma bende ne ok ochopo rang'iny mar manyo komni mar spika kendo ji 18 gi ne ochungi makoro nowuok kod ji manyaka sani koro 11 mane igone gi ombulu odiochieng' ma kawuono. Mae nyiso ni Ruzana koro bedo spika mar 4 mar od bura ni ma Migori. Wang'e ne spika mokwongo ne en Gordon Ogola ma bende ok nobulo ng'or. Ka mar ariyo ne en Boaz Okoth ma bende ne otiyo kuom kinde moko, en bende MCS ne ogole oko. Ka bende mar adek ma bende koro kane Ruzana pok okawo kare en Charles Owino Likowa ma bende MCS nogolo oko ka koro tiyo kinde maromo higa achiel kod nus kende. Ka bende spika gi mosebed ka igolo osebed ka MCS tedo gi kod keth mopogore opogore. Kachiel maduong' en ni gin speakers mang'eny gi osebedo ka ng'iyo maslahi margi, ngima margi kaka MCS kama achiel kuom keth ma gisebedo ka giwacho. Wawinjo ka Ruzana seche ma bende koro ne ochiwo twak mare bang' koselande kaka jaloch. Owacho ni achiel kuom gima bende koro dhi ng'iyo en maslahi mag jood bura kata MCS mag od bura ni, kendo ng'iyo ne chike bende koro riti e od bura ni ma Migori. Kane wapimo yiero ma kawuono kod yiero mokalo, waneno ka kwe ne nitiere kinde mathoth. Kata kamano waneno ka obila bende ne okwor kar kwan gi e od bura ni ma bende nomiyo chenro gi ne otim kod kwe ka ipimo kod kinde mokalo. Bende e kinde mitimo yiero machal koda mae koko osebedo ka bedo koni kod koni. Penjo maduong' bende koro oganda osebedo ka koro penjo ma bende gimedo dhi penjo en ni od bura ni ma Migori osebedo ka loko speakers gi. Wan gi spika mar 4. Bende spika mar 4 ni dhi bedo kendo dhi tayo chenro gi e yo ma bende ok adhi no ka loko kata koko dhi bedo od bura ni kendo. Nikech king'e od bura ma Migori ki ipime kod mamoko, wayudo ni spikni ma osebedo nyaka sani koro gin spikni 4. Mako jolo ka koro mako jolo bende osebedo gin manyalo romo 2. Wanya paro kinde mokalo kinde mane ogol Boaz Okoth kaka spika. George Duro bende en MC makalo kanyarwa nobedo kaka spika mako jolo nyaka koro kane itimo yiero mar higa mar 2012. Ka nogol Owino Likowa ne waneno ka MC maka Ler Thomas Akungo nobedo spika mar kojolo kuom ndalo achiel. Mano seche 24 ka bende nowuok ogo bade piny ne omako mana komno. Ka bende nowach ne komno ok en kom mayot, en kom bende liet kata wuon ka kinde mandala achiel obedo no winjo pek mare. Sani koro gande kaunti ma Migori koro keto wang'gi ni to bende lokruok ma bende MC osebedo ka dwaro bende dhi kel kod spika manyien Christopher Ruzana. Ruzana ma bende nyaka sano bedo spika kane pok obedo spika ne en jatend migawo no mar pi e kaunti ma Migori bende nyotiyo nyaka koro nyogwe tawo mondo koro many lemo mar kom mar spika e kaunti ma Migori. Ma otelo ne tiyo mare lemo no mar jatend migawo mar pi no tiyo kaka jagoro maduong' mar kaunti ma Migori kin ten governor Okoth Obado kinde mar higni 10 mokalo. Ka bende nyaka sani MCS wacho ni gintie kod geno mare
gintie kod geno mathoth ni osebiro kod lony e yorego mag tijego mag piny owacho kata bed pieces madongo dongo ka gintie kod geno ni onyalo kelo lokruok kendo giikore mar tiyo kod machiegni maneno ni kaunti ma Migori koro bedo kod lokruok mondo koro kik bed kaunti ma kinde ka kinde nitie koko tiloko telo to ahinya e od bando ma Migori to moloyo tekomno mar spika. Pod wago tach ka mar ng'eyo ni to chenro dhi chalo nade bang' ka koro sano osekawo muma bende lokruok ma MCS biro ka koro manyo bende idhi chopi to kok chopi en okang' mane machielo mabende koro MCS e kaunti ma Migori koro dhi kawo. Erokamano ahinya Jo Juma kuom report mar Aria kendo malerno kata wan wadwani mondo wane ane to wang' ni Jo Migori biro bedo kata biro bulo ng'oro kod speaker achiel koso wach chalre okinyi godhiambo. Kamano erokamano ahinya wadhi nyime kod weche manyien. Jakoromogi gi sani wadwani mondo mi wamodh pi matin mar mondo mi wadhi e duka ka waduogo gi weche mamoko kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Did you guys watch the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, Niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Asewacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bay. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore.
Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi piny owacho koro yango ni mira ma en kido mar Moguka opuodhi e pacho ka kendo ok owinjo kaunti moro amora kumohande. Ero manyo bag kod jotelo mawuok Embu koting'o gavana Cecily Mbarire kod jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod jotelo mamoko e par jot mar jatend piny Nairobi ler mowuok yango ni chike mag kothe ma higa 2013 kod chike mag Yohan Mira ma higa 2023 ne opuodho han Moguka e pacho ka. Kokale oboke manyogol bang' romono par jot mar jatend piny oyango ni onge chik moro amora manyalo bedo kod mbi moloyo chike mopuodhi kod od bura ka onyiso governors mondo kik los chike mathiro yuto mar jopiny mathurka. Piny owacho bende ochiwo singo mar milion 500 e hik omenda mar 2024-25 e medo ndhadhu kit mira midendo ni Moguka. Piny owacho bende osingo mar kedo kod yedhe makelo mer e kind oganda. Wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa kama tok piny owacho yango ni gipuodho Moguka kaachiel kod mira kendo keto thenge omuom maromo milion 500 mar bero pur mare. Paro mopogore koro nyiedhore Mombasa bang' gavana Abdulswamad Sharif Nassir kumo Moguka e kaunti no. Moko kuom jogo mane oloso gi Ramogi TV Mombasa koni wach Moguka koro oketie siasa kendo jogo makwede kata masire rango mana kuma gitenore siasa mapacho kam. Kata kamano moko kuom gi bende seyo gavana Nassir kuom kawo okang' mapiyo mar keto kuma kamano kapok osomo paro matut e piny owacho mamalo e yor rango chike matayo Moguka kod mira e pacho ka. Kumo ma gavana ma Mombasa chiwo kuom Moguka ni wajo Mombasa wacho ni nitie gik moko ma wa make decision based on the basis mag Moguka go. They are baseless. Nikech ka sirkal maduong' ma wuon piny ne osebedo ma gitimo uchunguzi mag through the government chemist momiyo gi the aspects mag that Moguka to ne giyudo ni en gima ber as a cash crop mag yie mondo omi opidhe. Onge sirkal maduong' mar Kenya moseloro Moguka ne Moguka kik pidhe Kenya. Njaga giloro ni kik pidhi kendo ko yudo timaki. Koro kopo nono ni Abdulswamad do make the decisions mag based on the basis mag Moguka. Odhi otimo uchunguzi through the government chemist. Oningore ongi mashila mar jopiny. Especially wach mar health ok en wach mikele siasa. King'iyo Mombasa kumodake ni nyithindo matindo maegi pod tindo kata mondo gibed dhi school odonje Moguka nikech en gima cheap. To king'iyo shida mokele dhano en gima dhano kosecham en gima chamo gi big ji ichame gi njugu tichame bende gi gik mopogore opogore. Omiyo en gima orach e ngima mar dhano. Omiyo sirkal maduong' ongi gini e yo mar konyo jopiny ok e yo mar ni ka giwacho ma to miyo gibed gi political mileage. An aparo ni sirkal maduong' temo goyo siasa wach mar Moguka. Tinde mane chwe tinde moko dhera ka gimadho kata nyathi komadho kata mana chae to oseyie kata gima nyathi ochamo to onge. Koro an be gino mako dhoga ta koro gimobiro mana kalum to chon mane wadongo to gigi to ne onge. Wan mira mane waneno to mira gi ne ji ne ok cham gi ne gi onge ni gin gige meru gi Waswahili. To makoro biro wachala lot boni eri to koro tamo wang'wa. Doho mar pinje Afrika ma ugwe East African Court of Justice olando mar loro doho no ne romo mage madwe mar 6. Giwacho ni gitimo mae kalore ne jokanyo mage magin pinje mag Afrika ma milambo koso chwalo omenda makonyo e tayo chenro mag doho no. Deko ni gimedo ne osekelo dhungruok mag buche maloyo 200 nyaka sani. Doho ma ESCJ romo ding'wen e higa e winjo buche mokwongo e dwe mar 3, 6, 9 kod 11 kamago mag apil giwinjo dwe mar 5, 8 kod 11. Gikwayo jokanyo mage duto mondo chwal chudo gi mapiyo piyo mar miyo doho no thuolo mondo dhi nyime gi tijene. Manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oromo kod jatend obila ma piny South Africa Major General Mashadi Selepe e boma ma Johannesburg. Romo ni en ma itimo motelo ne yiero mar piny no matimore odiechieng' makiny
kokalo riwruog jonon yiero Africa Union Election Observation Mission. Kenyatta bende noromo kod ogai mar doho ma South Africa Raymond Zondo ka giwinjore tij doho emiyo chike olu kod yalo makare buche mawuok tok yiero. Maen achiel kuom jogo mochung' ne neno yiero maduong' e piny libamba ma Afrika ma milambo, Africa Union Election Observation Mission ne obago romo kod jatend obila ma pinyno e neno rikruok makare mar arita kwe e kinde ma pinyno donjo e yiero maduong' kiny. Jariyo witongi magi masira mar apaya otieno ma piny orugodo kawuono tok nyamburko mar matatu mating'o ji 14 tuomore kod trela e gweng' ma Sobeya Salga e apaya madhi Kisumu kowuok Nakuru. Kaluwore kod joneno, matatuno mar Nanaki Sacco mane oting'o ji 14 ne otumore kod trela kane okwepo tumore gi gari mar Probox kane owuok Salga kochomo Nakuru. Ji 4 mamoko ne oyudo hinyruok kendo oter e osiptal maduong' ma Nakuru yudo thieth. Nyaka sani ji 9 osewito ngimagi e masira mar apaya e yono ma Nakuru kochomo Kisumu. Ilikuwa inatoka pande ya Nakuru, pande ya juu. Na huyu jamaa Probox alikuwa ile ya katikati. Sasa kuona ni kama ile lori ilikuwa ina overtake pande ile, so akakutana katikati kwa climbing. Sasa huyu jamaa Probox akaona atakongwa yeye akahepa. Akagongwa, amegongwa nyuma, hata gari ukienda ukiangalia imegongwa nyuma pande ya dereva. So huyu jamaa dereva ni kama aligonga cruise control akagonga hii matatu. Nilikuwa ninapita, alafu hii matatu ikanipita hapa Nakuru Teachers. Kunipita tu kidogo hivi ndio nikakuta imegongwa na lori. Kwa sababu hapa ni climbing lane, alikuwa amepita climbing lane, sasa nayo lori ilikuwa inateremka. Sasa ndio wakaonania hapa ndio ikarushwa. Watu wawili ndio wamekufa na watu kama haiko imejaa kabisa kwa sababu kuna watu 7 ambao wamepelekwa hospitali. Na tumehusunika katika hii wiki mzima ambayo tumepatwa na ajali. Ajali ya kwanza tuliweza kupoteza watu 4 na the other time tulipoteza tena mtu mmoja pale Jeshu ambaye wakawa 5. Leo tumepoteza watu 2 na wakawa 7 kwa wiki moja. Ni uchungu sana. Ningeomba tu hivi kama inawezekana hapa tupatiwe hata ambulance ikuwe standby kwa sababu nakuta kwamba by the time ambulance ifike itakuwa imechelewa. Mara nyingi tunatumia gari ya polisi. Liskod kuyo kwa gweng' ma Kagumo e county ma Kirinyaga bang' nyithindo 2 wito ngimagi otieno ma piny orugodo kawuono tok mach makodgi. Wachore ni mane otimore saa 2 otieno seche mane min nyithindogo odhi e duka kendo wegi kendgi e ot kama mach ne ochako kendo medore mapiyo. Gino ma orocho kony mar jogweng' mar nego mach kendo reso nyithindogo. Ringre nyithindogo ma jadweche 4 kod jahigni 4 ne oyud bang' mach rumo kendo tere kar kano ringre kapod irito nonro. Afisa mar mach John Kiama wacho ni obila osechako nono chakruok mar mach kama mwandu manengogi thoth bende ne owang'. Silichomeka. Wakati tulisikia tulikimbia sana na tukakuja tukakuta moto hainjaenda sana. Wasima moto hawakukaa kitu kama dakika 20 walikuwa wamefika. Tukasaidiana lakini moto ilikuwa mingi. Kuna nyumba ziliwaka lakini simamoto walikuja na wakafanya hima wakasima moto, lakini kuna watoto 2 waliaga wa mama mmoja. Hasara ilienda ni hasara kubwa sana hata iwezi eleweka. Tukakuja biubiu tukuja kutuone kama tutaokoa maisha, tukaanza kupambana na hii moto, lakini wakati tulifika tulikakuta nyumba ni sabau, nyumba zote ni sarento, zilikuwa 20 na moto ulikuwa mkubwa sana. Tukapambana na hii moto na wakati tulimalizana na moto tukakuta watoto 2 wamekufa. Mmoja ni kijana wa miezi 4 na huyo mwingine ni wa miaka 4. Na tukagundua ya kwamba hii janga yote, hii disaster yote imeletwa na kando. Msumandi ilileta hii maajabu yote kwa sababu mwenyewe stima zake zilikuwa zimepotea, alafu akaenda kununua kando, na wakati alikisha kando akakimbia kwa rafiki yake akaacha watoto, na watoto labda walikuwa wanacheza na hiyo kando ikagusa kati. Kai paro ni in kod peke wi chal mar ngima mar paro mari. En gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar. En gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro
okelni kod Royal Media Services. We care. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Are you ready to turn your Skizzer tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer tune, Skizzer chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Ing'ang'o sirat. Okawa higni abich kapok achamo chiemo machal kama. Tudiochieng' ma kawuono miya paro meher. Kuma entie sani, ang'eyo maber ni gik goye. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf ki jothum nyakura magonjwa kamora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila tungi kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajwang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend ukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar vida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Machiegni pautu